Erokamano. Penjo machal kama bende adabane jagoro Yogo. Ang'o miyo igo gi lweny jopuonj mag P1 mosemedore to kaka usetetene gi machal na nikech maru en lobby gi go mbaka ni mar mondo mi une ka gichopo kumoro achiel. Inyachori mana chien kendo mar mondo mi inyachori chien kendo mana mondo mi dog kama ni bete cha kanyo wadhi bedo ka wan niyo makare. Erokamano. Kanyo ni kare. En gima lit ahinya osiepa Cleophas ni sirikal train ji ma ok nyandiko. Ing'eni ka kuom adieri to nego bed ni sirikal plan ni to joma gi train ginyalo absorb nade. Samo awuoyi ni biro yudo ka ng'ato notimo P1 kata 2010 kuto 2011 2013 to pok ondikgi. Then kanyo tidwa kel CBC to dhi onyisgi ni mondo koro gibi gi train gidhi upgrade diploma. Jogi se upgrade diploma pok ondikgi. Emomiyo wawacho ni wan kaka union wadwaro ni wa agitate mondo at least more teachers obed employed at the level ma wacho ni grade 1 to 9 cha. The diploma teachers makoro se the upgrade gi oyud thuolo ka mondo jo secondary mano se train mabende sani 46,000 gi oyud kaka ikelo gi nikech shortage nitie nyaka secondary schools. Koro ngiso ni kata kao the 46,000 okele secondary, it will still be very relevant nikech the sirikal biro bedo ni koro they are accommodating jok mano upgrade diploma ka kaeto koro janyuol ok bed gi paro ni kotero nyathine mondo dhi otim puonjo to onge kama obiro dhi, obiro bedo useless e society nikech ing'eni sani bende wayudo ka puonjno ema pod wayudo ka indike ji direct mayot. Koro onego bed niya ng'amo se train gi take too long nikech ing'eni si weye higni 10 kapok indike to idi moralize. Koro ma waneno ni gibe omigi chance giyud thuolo ma bende ang'eyo ni jo diploma gi gin bende ng'eni gibiro bedo members mag KUPPET nikech ng'eni ng'ata mosedhi beyond P1 mano koro is a post primary teacher. Koro ng'eni gin wan be mwabiro bedo kwa agitate negi. Wan as a union ing'eni ok wan the team mabang table. We do a research in our union mar KUPPET to kawasetimo research mwayudo gima is possible to wabedo piny gi sirikal mwawach kodgi. Earlier on Magoa no plan ni mondo junior secondary obede senior schools mano seger 4 classrooms. How I wish ni gino notimore kamano 4 classrooms go bing'eni jotino ka koro ng'ama tiyo go onge. Koro miyo wan waneno ni mondo jo diploma gi ondiki kendo ok dwagom ni wagogi nikech jopuonj gi gin nyithiwa, moko bende mondwa, moko bende chuowa, to gin japuonj kendo ok wanya discriminate gi. Erokamano ahinya. Adongi thuolo matin. Erokamano siepa. Adongi thuolo matin ahinya tatieko chenro kar kae. Japuonj kendo jagoro Yogo. Wach mari mogik kendo wach mari ne jok ma itelo negi kaunti kata ka KUPPET dikon gi ang'o kae to bang'e ng'aduga yud wach mogik kawuok kuom Polo Romo kani Kisumu tatieko e studio kar kae. Wach mari mogik. Daer mar wacho ni an kaka Yogo gi wan kaka officials moyier mag KUPPET wan jotich mag jopuonj. We are employees mag jopuonj. So the teachers are our employers. Kaka an sani ok ayud salary ka TSC, tayudo salary ka KUPPET. Emomiyo ndalo mane wang'anyo ne gima notuonwa mshahara dweche 4 cha nochopo kama koro ne wan matek ma jopuonj bende wuone mochako neno noruma mochako chokonwa pesa mondo wabedo kwa serve go jopuonj. Nago ne jopuonj erokamano. Koro adwa ng'iso jopuonj ni mondo ging'e ni wan jotijgi, wan misumba gi. Wach mathago gi onego ging'iswa. Mogik da wach niya ni kata obedo ni jomoko nobedo promoted, jok manobedo promoted go ok wagomb ni promotion gi okethi, to wadwaro ni mondo sirikal allocate 35.5. Aneno ka CEO mar TSC dwaro ni 35.5 billion obed allocated mondo 178,000 teachers mobedo stagnated obed promoted.
Koro members of parliament be sama gigo koko to gi reject list ni, onego gin be ging'e ni part moro nitie ma pok gi play mar allocating enough funds for promotion. Wadwaro ni joge wata obed promoted, wadwaro ni CPG obed reviewed, B5 ogol, C5 ogol, D2 ogol, mondo jowa oyud ka bedo promoted piyo. Koro seche mwabiro wuoye CBA, wabiro wuoye CPG review, wabiro wuoyo a promotion of more teachers, allocation of more money by parliament, mondo wayud ka jowa ma stagnated, or mithuolo mondo at least, or migi encouragement mondo gichak fail ni kare gitiyo e duol ma recognize gi. Erokamano, Nyasaye mondo ogwedh jo Royal Media.